Jangolo mar wende mag Injili Reuben Kigame onyiso dwaro mare mar dhi laro kom jatend piny e yiero ma 2027 kowacho ni tend Kenya Kwanza oserem chopo singo magi. Kanoloso, Kigame nolero ni piny Kenya ok osebedo kama ber gi weche mag mibadhi ma osebedo kamedore kendo dwaro nitiere matieke gino mowacho ni nyalo timore ka jotelo mopogore opogore oyie tieko mibadhi. Kigame bende nochung' ka tiende ni onge gima nyalo mone laro kom tend piny Kenya. Kigame omedo ni weche mobiro kedogo oting'o mibadhi, keto tim chike ma pacho ka kod tiego oganda e wi ratichgi. Statements. It's a matter of action. It's not a matter of establishing a commission. Fighting corruption is really deciding from today nobody is going to be corrupt. Ruto has had more than 3 years to be able to do that. He cannot be beginning now. Tunaamini kwamba ni vibaya ushuru kwenda juu. Tunaamini kwamba mambo ya afya yameporomoka. Hata kama kuna ile SHA, wale ambao wanapata services za SHA ni wachache. Sisi tunaamini elimu imeporomoka. I do not want anybody thinking that because I have visual disability I cannot lead this country. Yes. I want to tell you I would not be the first one because President Gus Dur of Indonesia led and he was blind. Kibaki was in a wheelchair. You've had 5 presidents who are seeing. If eyes could solve the problems of Kenya, by now they would have been solved. It's not about eyes.